Yubuko ketho odno, mu ketho mogore piny. Jatend migao mar lweny Aden Duale osetend Azimio kuom ng'anyo magichwalo e gwenge mapachoka. Duale wacho ni tend Uhuru Kenyatta nopong' kod mibadhi makoro jo Azimio temo umo e ng'anyo magi. Duale bende tudo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ketho ratiro mar oganda kod rocho uchumi mapachokae. Jatend migao nero medo ni jo Azimio nomayo jo piny Kenya omenda e kinde yiero mokalo kuom chenro mag dongruok mabende olieko ni ok ne dhi konyo jo Kenya. وضيوفنا لابد من إكرامهم وتقدير الله وبركاته. Good morning to all of you. Wala si ya binadamu. Shukri Abdi Hassan. Shukri Abdi Hassan. Na pesa ilichukuliwa siku ya kura. So hii kelele yote, hii fujo yote, hii maandamano yote, si kwa maslahi ya Wakenya. Ni maslahi ya watu wachache, and they know the crimes they have committed against the citizens of this country. So they are in panic. Tumbo yao iko na joto sana.